Nyakwara Mugajwang kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 3 dwe mar auchiel higa mar 2021 marwaki e chenro ni nyinga Chris Owino an kod oboke adek The Standard Daily Nation kaachiel kod The Star oboke mokwongo an kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en Battle Royal Starts. Battle Royal Starts. Battle Royal en lweny migoyo kod dhano mathoth. Ma en lweny migoyo kod dhano mathoth. Kata kamano mana thuon achiel kende ema dong' kendo kuchung' e giko lweny makamae. Koro odiochieng' manyoro IEBC, jatend piny owacho Uhuru Kenyatta, BBI Secretariat kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne odhi e nyim doho kokalo e okinde maggi e winjo kaka idhi chako winjo bura makwedo ondamo mane doho mamalo kao mar chungo chenro matimo lokruok ne pend chike mapacho kayo odiochieng' manyoro. Justice Daniel Masinga manoker mar Court of Appeal ne obet piny kod okinde mag ogai mar ODM Raila Odinga, jatend piny owacho Uhuru Kenyatta, IEBC kaachiel kod BBI Secretariat kendo loso lai kaka gibiro winjo bura makwedo ondamo mane doho mamalo kao mar chungo chenro matimo lokruok ne pend chike mapacho kae kokalo bill mar BBI kamane giwinjore ni bura makamano idhi chako winjo giko dueni mano tarik 27 emidhi chako winjo bura makamano e giko dueni nyaka chak dwe mar 7. Bang'e to joyal buche mag Court of Appeal biro golo chung' margi ewi bura makamano. Koro ma en lweny ma igoye kod dhano mathoth, kata kamano ng'at achiel kende ema dhi dong' kaka jaloch. Mano e Battle Royal. Mano en wach kata dho French, Battle Royal. Mano lweny migoyo kod dhano mathoth, kata kamano thuon achiel kende ema loyo lweny makamano. Ito oboke mar adek loso ewi od lamo moro kata kanisa moro mane oger e higa mar 1890 e gwenge mag Taita Taveta kod Missionaries. Ito oboke mar ang'wen, counties mag Kisumu, Kisii kaachiel kod Kericho ema sani koro otelo makwan oganda magamo midhusi mar COVID-19 nie malo moloyo e pacho kae. Sani koro opogore kod e kinde machien mane counties mag Nairobi, Mombasa, Nakuru, Machakos ema otelo. Sani koro counties ma oganda yude midhusi mar COVID-19 e okang' mamalo gin Kisii, Kericho kaachiel kod Kisumu. Kendo pod wajiwo oganda maok e counties adekgi mondo bed motang' kendo luw chike moket kod migawo mar thieth e duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19. To oboke mar auchiel, joyal buche mag doho mar Court of Appeal ne othegore kod wach mane otere nyimgi kod achiel kuom okil Kamaloka mane odhi e nyim doho makwedo chenro matimo lokruok ne pend chike mapacho kae kokalo bill mar BBI mane owacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne owacho weche maok beyo ewi migawo mar doho e kinde nyasi mag Madaraka Day mane obagi e bomano ma Kisumu. Joyal buche ne otenore tenge kod wach makamano kendo ne gikwayo mana josiasa mondo were kod loso ewi wach mar BBI e ute fwambo weche, kar kamano giwe migawo mar doho odil kod wach makamano. Ito oboke mar 7, loso ewi bura mochwal e nyim doho mar Court of Appeal ewi kwedo ondamo mane okaw kod doho mamalo mar chungo chenro matimo lokruok ne pend chike mapacho kae. Kama iwacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ogai mar ODM BBI Secretariat kaachiel kod IEBC okaw okinde madito e pacho kae, top lawyers mar dhi tero kes gi makamano e nyim od bura mar Court of Appeal. Ito oboke mar 8 bende poloso mana ewi bura mochwal e nyim doho mar Court of Appeal
makwedo ondamo mane joyal buche abich mag doho mamalo kao mar chungo chenro mar timo lokruok ne pen chike ma pacho kae. Ito oboke mar 10 loso ewi twak mane ogol kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e kinde nyasi mag Madaraka Day, miwacho ni ne ogolo twak mang'ith. Kata kamano en twak ma onge kod ndhandhu to moloyo weche mag uchumi, nikech ni king'iyo uchumi to jopiny to hinyore, kata odoko ni ker nogolo twak mang'ith ewi gigo ma piny owacho mare osetimo. Ito oboke mar 15, 16 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo, to oboke mar The Standard gin weche tuke. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach nyim oboke mar Daily Nation en BBI Court Date Jolls Referendum Plans. Odiochieng' manyoro Court of Appeal ne olando ni gidhi chako winjo bura ma kwedo ondamo mane joyal buche mag doho mamalo kao mar chungo chenro mar timo lokruok ne pen chike ma pacho kae kochakore tarik 29 dweni mar 6 nyaka tarik 2 dweno mar 7. Kendo mae wacho ni dhi chocho chenro mar timo ombulu mar paro ewi bill mar BBI e dweno mar 8 kaka ne jogo mane chwalo bill mar BBI ne dwaro ni mondo gitim ombulu mar paro ewi bill mar BBI kochopo e dwe mar 7. Koro iwacho ni ma ok dhi nyalore nikech Court of Appeal dhi winjo bura makama e kind tarik 29 dweni nyaka tarik 2 dwe mar 7. Gino madhi miyo chenro tadwaro mora mar timo referendum kata ombulu mar paro ewi bill mar BBI dwe mar 7 dhi bedo matek kendo ok nyalore. Ito oboke mar 4 loso ewi bura ma ochwal ewi bill mar BBI nyim doho mar Court of Appeal. Ito oboke mar 5 bende en moko kuom okil kamaloka ma pacho kae na ok mor kod twak mane ker Uhuru Kenyatta ogolo e kinde nyasi mag Madaraka Day kama nosayo migawo mar doho kuom chungo chenro mar timo lokruok ne pen chike ma pacho kae. Ito oboke mar 6 loso ewi ywaruok e kind jalup ker William Ruto kaachiel kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta, miwacho nosemiyo piny owacho ochungo chenro mar gero dam ma Aror kod Kimwarer. Ito oboke mar 7 obila ne omako jago moro mitudo kod nek mar nyathi manyako miluongo ni Shatel Nzambi ma jahigni 8 mane otimore e gwenge mag Kitengela. Ito oboke mar 8 bende pod loso mana ewi tho mar nyathi moro miyo kata nyathi manyako miluongo ni Cynthia Akinyi, miwacho ni ne oyud ringre e gwenge mag Mtwapa, kama iwacho ni gisebedo ka giyware kod jaherane mawuoyi, kama osebed ka inyise mondo owere kod ojanano. Kata kamano nikech ne ohero ojanano ne otamre mar were kod gino mane okelo tho mare, iwacho ni hera remo. Ito oboke mar 10 giloso mane weche mag arita kwe. Toko oboke mar Daily Nation loso ewi nonro kata weche mane ogol e nyim od bura odiochieng' manyoro ewi weche mag somo e pacho kae. Oboke mokan kod oboke mar The Star. Thor mar wach nyim oboke mar The Star en Inside the Uhuru Raila Legal Battle to Salvage BBI. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga okawo kinde madito e pacho kae mar dhi e nyim doho mar Court of Appeal mar neno ni gikonyo chenro mar timo lokruok ne pen chike ma pacho kae okalo e bill mar BBI. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 pod loso mana ewi chenro mar konyo bill mar BBI e nyim doho mar Court of Appeal, kama odiochieng' manyoro Justice Daniel Masinga manoker mar Court of Appeal ne ochuogo bench mar judges 7 madhi winjo kes makamano, ka judges ogin Roslyn Nambuye, Mohamed Warsame, Daniel Masinga en owuon, Hana Okwengu, Wanjiru Karanja, Patrick Kiagi, Fatuma
Sichale kaachiel kod Jamala Mohamed mag joyal buche madhi winjo kes mar BBI e nyim doho mar Court of Appeal. Itoboke mar boro en jalup ker William Ruto ne mor mokalo kod rwak mane omiye e gwenge ma Kisumu. Jalup ker William Ruto ne omor mokalo kod rwak mane omiye e boma ma Kisumu e kinde nyasi mag Madaraka Day, kama kore wacho ni ochano dok e gwenge mag Nyanza. Ruto ni kod paro mar dhi chano timo campaign kata dhi limo gwenge mag Nyanza e jumbe mabiro, to kochakore e juma manyien kama Ruto dok e gwenge mag Nyanza, kama iwacho ni odhi romo kod oganda. Ka maling'ling' yango ni Ruto ne mor mokalo kod rwak mane oganda ma jo Kisumu omiye e kinde nyasi mag Madaraka Day, gino ma omiyo odok e gwenge mag Nyanza kendo odhi timo romo kod jopiny. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.